temo wacho to sirkal oramo ni gini tiyo mano chenro mag SHA. Sirkal tiyo gi tekre duto mag kono jopiny ni gini tiyo. Nyoro ne wantiere ground Kiberaka giwacho ni gini ok ti, nyaka joma ndiko ji wacho ji kono gini ok ti. Moko kuom jok mandiko ji bende pok ondikore e SHA nikech giwacho ni gimbe osekori gini ok ti, koro gimok gida ndikre. Ji ochom kanye? An aparo ni en gima rach kiwinjo ka jotelo mag sirkal chuno ni gimoro tiyo to gima nigi ng'ikruok. Koro aparo ni SHA osebedo gi ng'ikruok ma ji te ong'eyo ni en gi ng'ikruok. Koro en gima rach ka awinjo ka minister cabinet secretary mar treasury Mbadi aneno kowacho ni gik ma ji wachogo gin political. To aparo ni sama ng'ato dhi thieth to koyudo thieth ok ane siasa, I don't see politics in it. Koro ok en gima ber, onego gidog ba giwinj to shida ni kanye. Nikech ok dwa wach ni gino kaka ng'ato kaka Mbadi nowuok Suba kucho. En gi jok mowinjo from the ground nang' madhi mbele. Koro ok dwa wach ni okia gik matimre. Nikech magi jogi jopiny bro nyisi na adhi yudo thieth to kayudo. Koro en gima yot. Idhi subtal, othiedhi koso kothiedhi gi SHA. Ka kothiedhi gi SHA, gino ok ti. Koro ok en gima neno maber ka jatelo maduong' kaka sani Mbadi nyalo chuno ni gino tiyo ma kopo nokoti, jama wacho nokoti, mago jama rwake siasa. Koro SHA kata cabinet secretary mar health Barasa aparo no wacho ni nitie ng'ikruok moko monego tim. Nikech ka chudo ok chopno osuptende monego mose thiedho ji, gibiro we thiedho ji. Sama giwe thiedho ji gi SHA, mano SHA tiyo koso ok ti. Aparo ni mano gima onego ni sirkal ng'iyo ng'ikruok mantie. Samoro gima ne gindiko ne nya tiyo to bende otiyo. Kiduogo kibiri ground be gino tiyo. To sama ok oti to aparo ni ok en gima ber kuom sirkal chuno ni gino tiyo to koti. Aparo ni mano gima nya wacho. E kama ntiere kar kanya. Ng'eni kapok adhi kata ira Christian, ntiere ite mokwongo ma gazet ma The Standard kirange kawuono. Akia kanya kora mo jang'angi thuolo mar nene kama e kaka ne en. Ondike kanyo ni clueless health CS. Depo ni mae gima ntiere kar kae. Jopiny gi jolony neno gi jondiko nikech ma pach jondiko koro josomo to dhi nene mopogore kama gintiere kar ka. Rem e chwalo twak malong'o kotenore kod weche mag SHA. Depo ni achiel kuom gigo ma bende duoko trust mag jopiny piny koso mana dier. Aparo ni kaka ne wawacho ni public participation. Kiromo gi ng'ati ndara ipenjo ng'ato wach SHA. Gimonya nyisi mang'eny wach SHA onge. Imonya ng'ato wacho ni SHA to wegi kanyo akiano okoti, but king'iye kadino kaka koro wacho ni clueless CS ni. Giwacho ni ka CS wuon mok winji gi SHA en. Tidwaro ni japiny mamwalo kucha to winje. Kora paro no kun waketo twak. To gima ne yuago in transition. Kane wawuok e NHIF, nonego bed ni gini iketo in phases. Sama pod NHIF wagolo wa phase out to moro ne chako. Mondo kik bed gi ng'ikruok ni wuok awuoka konti dhi koni. To gima notimre ni nokale piyo, anya paro ka nitie joma ne pingo kabisa. But nokale piyo kaluwore kendo gi kwaya mowacho mani parliament. Kata bunge, sane winjo kata ka bunge gonduro wach mar SHA. Ting'e ni SHA ni kaka wasewacho ka ni SHA nolos gi bunge marwa. En chik molos gi bunge. Koro kata kwadwa wuoyo about cabinet secretary, wawuoyo about president. But gima wacho ni SHA ni olok gi sheria mar Kenya. To ng'ama nyakalo sheria mar Kenya matiyo ki sheria katiba mar Kenya en mana parliament. To jodibure kore